Jaod bura ma Suna East kendo jatend kweth manok e od bura mamalo Junet Mohamed oyieyo seyo ewi jatend piny machon Uhuru Kenyatta kod Muhoho Kenyatta ma en owadgi Uhuru kanyakla kod Paul Mburu ni ema norem chulo agents mag Azimio maromo siling milion 500. Junet okon ni jatend piny machon Uhuru Kenyatta bende ne orem seto ombulu ne Raila Odinga masawa mar piny Kenya. Magi timore e kinde ma jaod bura mar kaunti ma Kisumu Ruth Odinga bende olero ni onge pogruok moro amora e familia mar jok Oginga kaka ilieko kod jok mokoni geto mana pogo familia no e wi tend Dr. Oburu Oginga ne ODM. Oloso kod tong wang' jowi mar Citizen TV otieno manyoro. Jaod bura ma Suna East kendo jatend kweth manok e od bura Junet Mohamed okichore gi chien kendo dum kucha e kod chilo mane miene ni ne oleny kod milion 500 mane owinjore chulo agents mag Azimio. Junet kata kamano owuok tung' mosuo kod jatend piny machon Uhuru Kenyatta, owadgi Uhuru Muhoho Kenyatta to kod Patrick Mburu moko ni ne owinjore ochul agents mag Azimio. Hiyo pesa iko na Uhuru Kenyatta na ndugu yake Mo Kenyatta na mfanyakazi yao anaitwa nani? Patrick Mburu. Yeah. Na mbona hamukupata hiyo pesa? No, that is the, it was them who was supposed to give the money. That was the responsibility they took. Wasn't that, what was your role? Me, my role was not to pay agents. My role was to campaign for Raila and speak to the people. I was in every rally. Did you see me abusing people? If they had given to me, yes. To which account did they pay me to? You can't carry that kind of money in your hands. Junet mosebedo ka yudo seyo ni ne obedo ageng'a ne ji mane konyore kode e campaign makelo loch ne Raila Odinga e yiero 2022. Okoni Raila ne orem kaluwore ni jo Kenya ne ok oluto ne ombulu. Ahinya to masawa mar Kenya mokoni Uhuru ne ok otero Raila set ombulu. Gino made omiyo Raila oyudo ombulu mohingo milion 1.5. Kata kamano, Ruto noyombo e yiero go gi ombulu milion 7,176,141 ma en atamalo 50.49. Ka Raila to noyudo milion 6,942,930 ma duto en atamalo 48.85. Ka duol matayo yiero pacho ka IEBC noyango ni pogruok e kind Ruto kod Raila ne en mana ombulu 233,211. If they had voted even 500,000 more people with your name, today Baba will have died as a president. And his friend, the former president, did not take him to that area. Yeah. To tell the people that this is a good man. He was campaigning for him from his seat of power. Magi timore ka jaod bura mar kaunti ma Kisumu Ruth Adhiambo Odinga mane loso kod Ramogi TV ochiwo ler ni onge pogruok ma ilieko e chama mar ODM kopogore kod demokrasia ma kinde ka kinde Raila ne otego e kind jokanyo. Ruth oyango ni Dr. Oburu Oginga e ogai mar ODM kendo ni kod lony mar gudo wi jokanyo kanyakla. Isiro telo mar Dr. Oburu Oginga koso? An asiro tend Oburu. Dr. Oburu Odinga mokwongo, tende no ok en mano dwaro. Tende no nokete. To ka nokete, Dr. Oburu Odinga en mature enough ma en kama entie no, en ma onyalo mako wiwa mondo oriwwa. Nitiere role ma daktari play kanyo maduong' malich. Niwach ka onge ng'ama mature man gi that kind of sobriety to gini dhi sambaratika niwach ni wan jotelo monego bed ni siro daktari. Wan mwakete mbele kar mondo wageng'e, wati tich monego wati, wadhi wakwe piny, walos gimoro amora, waketo daktari gi koko. Ruth okone jomoko temo pogo familia mar jok Oginga ni eka gikel pogruok e chama mar ODM. Jatelono olero ni onge pogruok e kendo kaka familia mar Jaramogi gibiro bedo piny kendo gilalre. Wan kaka jok Odinga, wan joma oriwrega to kendo pod wadhi bedo gi riwruok. To kane nyathiwa matin aluongo nyaka wuor bende owuok modhi to odhi oloso. Ing'e ni en ng'ama tin bende to bende odhi to odhi owacho kata mobedo gi joge no. En nyathi ma bedroom ma Kibira minjo no obo odongo ei Kibira kanyo e tie babagi. To moro be matin ogwenyore ni mar uncle ne moro ni gimoro wuokie. Maneno ka gima nyalo bedo ni noloso ma ginene. But nyathicha bende obiro mowacho pache. Ng'e ni wan kaka wan jok Odinga, kata mana nyathino ng'enyne odongo e tie babane moburu. Mobe oserite. Mok apar ni dowuok godo ni en owuok ni en odwa gore gi uncle ne kaka jomoko temo wacho cha. Walter Nyambaga, Ramogi TV.